Tok masira mane ochwade gi magina jang'ad bura Monica Kivuti e doho ma Makadara bura Nairobi, jaod bura ma Kipkelion East Joshua Cherorot koro dwaro mondo mi ochiw puonj kod kony ne obila ma pacho ka ewi chandruok mag dang'ne mag paro. Kolose kanisa mar Prince of Peace AGS mayudre Londiani, Cherorot olero dwaro mar rango matut pek kod midhiero ma obila ma pacho ka kadhe kendo chiwo kony e yo makare. Omedo leo ni onego kaw okenge magaruya mondo mi masira machal kamago kik bedie e kinde mabiro. The BPU is here, GD is here, SIPU is here. With Turkana West. May the officers from SIPU formation is going to introduce himself. Kama kuna kazi ambaye tungependa kufanya katika taifa hili ni kuafikia na kuangalia the mental status ya askari yetu. Most of them are going through a lot of depression. Niko tayari hata kuchukua katika parliament, bunge letu la kitaifa, tuangalie solution, what can be done so that we can help our discipline forces wapate kuwa na maisha pia mazuri. Those houses zile askari wanakaa zinapaswa kuwa improved. Siwe manyumba ambaye inasaidia, manyumba ambayo mtu akiingia ana stress.